Kari rita maendara kan. Ritenda. Oh. Pero kamana enya wan be koro wachopo. Maneno kaka wuono do wadhi wuoyo kitu mchele. Kawuono wuoyo mchele mane kwa mboka. Correct. Janeno marwa. Odichieng' ma kawuono wuoth okela e kaunti ma Kisumu. Kuma bende kawuono antiere wadendo ni Kochieng'. Odichieng' ma kawuono wadwa wuoyo kit pith mar mchele. Mchele mane ma kawuono wadwa wuoyo mchele mar Kwamboka. Gi kinde ni wadwa terie processing kata kuma kapok mchele opidhi ang'o matimore iketo mchele seedbed kosea seedbed to wadhi ma wapidhe. Omiyo we akaw kinde ni marwa kichenro mar juma ni kaka pile dendani alori nyaka black machiegni. Daher ni full rinyiswa nying mawantie gima kawuono watimo. Iluonga ni Collins Obuon. Japur mar mchele. Wantiere Kochieng' irrigation scheme. Mantiere Kisumu County. Kadibo sub county. Koro kae wan e puodho mar mchele. Mae kodhi mar Kwamboka. Koro kuok e nursery kacha. Tuwakele puodho kae ma koro wapidhe. Koro mae mopidhe ni mosetieko jumbe 2 nyaka ne pidhe. Inyalo nyiswa ni seedbed kae en kit kodhi mane ma kawuono ni ka? Kae kodhi ni iluonga ni Kwamboka. Kwamboka en kodhi ma en mchele ma nigi harufu. Ong'we mamit kabisa kirege. Kasto kitede to en mchele makere. Ang'o miyo miye nying mar Kwamboka? Gimo miyo miye nying mar Kwamboka en mchele mane oriw mang'eny mondo nwang' kit mchele ma ntiere ni. Kech kae chon wapidho mchele miluongo ni Ayar. Kata super Ayar. Kata kata Safaricom ndalo moko ni biro miwinjo moro Safaricom kata Thapki. Thapki. Koro sani noriwgi kata riwruok margi mokelo kodhi ni momiyo nochake ni Kwamboka. Kore ni wacho ni en gi tik sama itede to owuok achiel. Sama itede to owuok achiel. Sama irege bende owuok achiel maboyo maber. Okay. Wanyiso ni en long grain. Ok en long grain. En short grain lakini owuodhore. Okay. Aya koro seedbed kae wach mane kende mo ng'ato nyaka ng'e wi mchele sama en seedbed kapok wadhi kumipidhe. Seche ma mchele ntiere seedbed moloyo Kwamboka ne. Kaka nasi wacho ni mokwongo iloso seedbed mopimore maler kabisa. Yes. Then mar ariyo kiseole seedbed to nego bedni iolo ne pi. Ok onego bedni obet maonge pi. Pi matin kineno pi nitie wiye matin. Ok onego iol mang'eny bende ok onego iket matin. Kaka entie romo. Then seedbed ka onego bedni otieko ndalo 14 nyaka 18. To igole kae tidhi pidhe e puodho. Okay. Seedbed ka giminyalo timone kech seche moko tuo nyalo make seedbed ka inyalo gone mana fungicide gi insecticide kod foliar iriwo kamoro achiel tigone. To ka ok onego iket ne fertilizer moro amora. Okay. Koro magi gik ma onego bedni timo e seedbed. Onego bedni timo e seedbed. Tibro non ka jopur moko keto fertilizer. Koro rach keto fertilizer no kikete iye ka. Omiyo mchele dongo piyo. Kasto mchele ni bedo mayom. Koro kitere puodho kachacha tinwang'o ka obedo gi stress. Kech onego bedni kipidhe kacha tigolo pie puodho no te motuo bang' jumbe 2. Koro kopo ni miye fertilizer ka to kitere kacha nyaka obed gi stress. Seche moko nwang'o ka japur ooro nyathi odhi onyiewo ne fertilizer dwa kete nursery example. Kar mondo miye DAP kech nyathi ne kia odhi okelo ne top dress. Okawo tolo iye ka. Koro en very risk keto fertilizer moro amora
seedbed. Yeah. Okay. Janeno marwa onyiso maber ni seedbed kae kipidho mchele to nego bed no kawo ndalo 14, mano nyiso ni jumbe 2, kodhi ahinya to ni jumbe 2 gi ndalo 2. Gi kinde ni wadwa wuok kae e seedbed kae wadwa dhi mwanyisu kaka ipidho mchele, to mchele ma kawuono wawuoye wiye e seedbed kae wan gi mchele miluongo ni Kwamboka. Ang'eni penjori gimomiyo iluonge ni Kwamboka. Tadiro nyiso ni gimomiyo iluonge kamano en mchele ma okiki gi varieties moko mopogore kata kidienje moko mopogore mag mchele, kae to bang'e ne gifwenyo ni nyamie nying mar Kwamboka. Wadhi uru kocha mondo ane kaka mchele ni ipidho. Nafas kata spacing mar mchele onego bed machal nade? Nafas kata spacing mar mchele onego bed 30 cm to 15 cm. 30 to 15 cm. Mano Kwamboka. To kothe mamoko mag mchele mamoko to en 20 to 25 cm. Yeah. Gimomiyo Kwamboka itimo ne mano. Ineno example kaka ma. Ibro nongo kae nigi ndalo matin to osekar mang'eny. Nyiso ni onego wene nafas maber mar kar. Onego bed ni ka ochopo kuma obede maduong', kikwano tilas gego onego bed ni gin 70. Koro kise nuang' nen 70, mane mabiro ng'isi ni biro nuang'o gundi adi e puodho. Yeah. To pi odwaro pi marom nade stage ni? Kwamboka ok dwar pi mang'eny. Ibiro nuang'o ka puodho ni, example puodho ni, nyo en gi pi. To pigno nyua golo. Koro ibiro nuang'o ka ok odwar pi mang'eny ahinya, ok en ing'e na hybrid rice. Koro ok olne pi mang'eny ahinya, ilone pi matin ma moderate. To pigno bok bede e iye mang'eny. Onego bed en pi ma odonjo to wuok. Nikech kobet e iye mang'eny to kelo ne tuo miluongo ni fungal. Koro fungicide make. Gimomiyo fungal biro, inuang'o ka pi ni e iye mang'eny to pino kuogi to liet mako pigno. Koro pigno bedo maliet. Seche mobedo maliet no to todo bedo piny mar pi. Koro fungal cha kata ogwal nyule iye to miye fungicide gi tuoche mamoko. E stage ni gin arita mage ma japur onego bed ni kao kata timo mondo kik gikethre gi stage ma gintie kae? Kapok ochopo kanyo, seche ma opidhe onego bed ni tiyo gi fertilizer miluongo ni planting fertilizer. Then onego bed ni timo gimiluongo ni rotation. Irotavate puodho maber, first rotation, then kisegole nursery tikele, then itimo ne second rotation kendo. Mondo bed level, king'iyo puodho neno ka en level. Kata kiolo pi to onge kuma pi ok chapni. Kose nini kasto kokipidhe. Ang'isi ni nursery okawo ndalo 14 nyaka 18. Koro ikele kete pidhe. Koro maya kosepidhni, onego bed ni odiochieng' mipidhe no nyaka ndalo 10 kik kal kapok imiye fertilizer miluongo ni planting fertilizer. Mondo okonye e nuang'o tinde ka okar kadhi piny mondo nuang' chiemo maber, mondo chiem, mondo mi tilaring maber. Kasto kopore gi mano onego bed ni koridoye. Kaka king'iyo ma osechak kwanyie. Onego bed ni doye mondo obed maler. Kose doye, then ibro gone fungicide, insecticide gi foliar. Mondo koro kibro olne pi, koro kata ka tuoche kobiro nikech pi mwatiyogo ni kia kumoaye, oaye puothe mamoko, sinimoko puothe ka bed nigi tuoche moko. Koro kiolo ne pigni to nuang' ka isegone yedhe ka, koro tuo ok nyal make. Mchele ni timo maber e lowo machal nade? Kit lowo mane maber gi pidho mchele mar Kwamboka? Mchele ni timo maber e lowo marateng', black cotton soil kaka koro ma. Otime maber kabisa. Kitimo gimidwaro e Kwamboka ni, itimo gimoro amora midwaro e Kwamboka ni, tinuang'o mok tin ne gunde 40 nyaka 55. Kopo ni itimo iketo ne planting fertilizer, nursery bed ni rite maber, jomopitho bendo pidhe maber, ipidhe achiel. Ok onego pidhe 2. Kech kipidhe 2,
magi wuok gite gibro mochiel bro tamo wadgi til koro bro nongo ka githung' e iye kanyo koro kipidho achiel to bro til maber. Koro kose puodho ni wachako dhi e puodho mane nikech magi ni wacho ni osekawo jumbe ariyo magi gin jumbe ariyo. Koro kwa ya kae wadhi neno puodho ma moro no osekawo kinde marom nade? Kwa ka to wadhi neno puodho mosekawo ndalo 38. Koro ne bro nwang'o ka kinde en gi pogruok gi machielo ni. Kwano tilas meke tibro nwang'o ka tilas meke ni malo then ibro neno ka iye dwano chak dongo koro en gima dwa chako mondo chak nyuol. Koro kacha ema koro wach mar top dressing timore. Tina ma ok nyalre. Nang'o momiyo in koro idwaro ketho ngimani kamano? Wuoyi midwaro riwo keny goni ok en wuoyi maber. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6 lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba luo benga kachil kora jawa maliet kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo kapela na koni ne wang ne kawada kocha nyaka wang joy mari mar Ramogi TV Lungani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka. Koro Collins nyanyisa pogruok mar kuma wantie ni kai ni wacho ni magi mag 38 weeks dong 38 days to kocha ne wan gi 2 weeks pogruok mane malich ahinya kind 2 weeks gi 38 days. Koro pogruok mantiere ka eno ka mai ni malo osebiro malo koro macha nwa timo planting wakere ne planting fertilizer koro ka nywa semie top dressing koro top dressing kwa semie kopo ni kwane tilas gego tibro nwang'o kocho onyalo chopo gimoro kino kono madongo go onyalo chopo gimoro 30 to 40 to makaka ne podi koro mai bende kaka pim pod medo donjo ne obro medo tilas gego mochop nyaka 70 koro kanyo kijapur koro e pur go alaka koro kai midwa ng'iewo ala ma puodho ndwa mi onego bedni kusechopo kata onego bedni ang'ena bro gunda di puodho ni koro kanyo ka kosenini takwano tilas enadi kase kwalo tilas tabro dhi kuma koro akecha takwano grains mar mchele tang'eni mchele no en gadi e wiye tabro go kwano gi puodho no te tang'isi ni alori puodho ne bro nwang'o gunde 45 kata 50 koro kata ka ja nyiew biro tang'ena ni gunde maromo kama koro kae machako fwenyo go gunde ma bro go i puodho ma in kichopo kacha ni ikeyo tiseng'e inyago kwan mi wach ni dhi yudo gunde marom nade aseng'eyo to dong ma dwaro ng'ama osebedo ka pidho mchele ni kuom kinde malach koro kae dwaro jalony mar mchele kata jalony e weche mag pur mong'e weche mag pur
Then kendo iye ka e puodho ka kapok ipidho mchele onego bed ni ing'e ni puodho no kech mar lo mar chal nade. Kech ok inyal kawo mchele te tikete puodho. Nyaka ing'e ni kech mar lo mar chal nade. Kiwuotho e puothegi ibiro ng'eyo ka gipogore. Nyiso ni seche moko kech mar lo mar puodho cha ni malo to wuon puodho no kutimo gima dwarore puodho mondo oduok kech ne piny mondo nwang' mchele maber. Nitie mchele moro wakalo kacha to ok en piny. To gidang' na mbese gi mchendegi. Koro pH levels mag mchele onego bedi. Ok onego chop ata malo 30, 40. Onego bed karach to 20 kata 15. Karach to 20 kata 15. Kech kodhi malo tibro nwang'o ka koro mchele kar mondo bed mar ralum to bedo mayelo. To ok no bedo mayelo ni otuo, obedo mayelo ni oonge gi gimo chamelo. Kech cha ni malo. Then mar ariyo kute. Ibiro nwang'o ka nitiere kudni moro machamo mchele. Teno donjo gi e chuny mchele ka. Teno donjo gi e kore kanyo Kore no chako chiemo gi piny koidho mchele no malo. Koro ibiro nwang'o ka mchele lokore mayelo. Ka kudni no donje. Koro japur kaka an ng'eny na timo go operations meka gotieno. Kech odiochieng' sani chieng' rieny. Iti mchele no kodolore. Mano mmea moro amora ka odiochieng' to iti nyaka dolore. Kech chieng' marieny cha. To kokin gi gimipidho to ibiro nwang'o ka ibiro wacho ng'eni odiochieng' sani chieng' rieny nyaka ite wang' dolore nikech chieng' rieny. Koro onego bed ni biro gotieno e puodho. Ting'e ang'o miyo mchele ni kochopo gotieno to pod ite dolore. Nyiso nitiere kudni moro mosedonjo kuome machame. Kute gi be opogore. Nitie kudni moro ma chiemo godiochieng' kende. Koro ni biro go yath tigone kudni ma chiemo godiochieng' kende. Tiwe machiemo gotieno. Koro ma gotieno cha chiew. To kowinjo ka ni go yath to kuongo ling'. Ok owuogi nikech en e yang'owa en e yega. Koro kochopo gotieno to wuok oko koro chako chamo mchele ne gi oko. Koro an operations meka te atimo ga gotieno. Nwang'o ka gotieno koka bire puodho to gi joga to wago yath. Mondo anwang' kute kate. Koro e puodho ka ber to mchele onego bed ni kawo kinde marom nade ka ikaye kata itimo ne harvesting. Erokamano. Kaka kwamboka ni onego bed ni ichako kwane gi odiochieng' mibude kodhi. Kigole agrovet misekawo pi miole kodhino mikete gunia chako ribude mondo chak germinate. Onego bed ni ichako kwano odiochieng'no. Kwamboka onego bed ni tieko dweche 3 nyaka dweche 4 nyaka 5 kanyo. Gikinde ni wasewinjo kata waseneno kaka mchele mar Kwamboka ni timo bang' ndalo 38. Aito bang'e wadwa ni wadhi mbele kucho mondo anene kaka kikayo mchele kata kaka itimo ne harvesting. Wadhi uru mondo ane kaka itimo harvesting. Kolo. Dongo kala ka. Kala.
Janeno marwa wasekeyo. Kawaida ka japur osekeyo to nyaka go kwani to be oyudo gimoro koso odhi gilal. An gi japur achiel mabende dhi nyisowa ni to gunde gi oloso pesadi. To gisanie gunia wach ni mar kilo 50 ni nyalo bedo ni pesadiwa. Wodma. Akiana mosi kenda nuora. Erokamano. Idhi nade? Adhi maber. Koro adwa ni nyis jopiny nyingi. Ani luonga ni Duncan Odhiambo. Nyinga mong'ere maber iluongo ne Ododa, Odhis Ododa. Kidhi Google to inyalo Google to yudo Odhis Ododa kanyo. Mano nyinga mong'ere maduong' to nyinga manie kitambulisho to Duncan Odhiambo. Erokamano. Koro wadwa ng'eyo ni to gunde mioya in iwuon iriedo kamae. In kaka japur inyanyisowa ni bende nitie gimodonjo fuko koso lal bobedo. Gimodonjo fuko wang'eyo mana ka wasegologi ka mwapimo gi ratil mwagoyo bei miuso gi ratil eka wadidact gima nche watiyogo ka eka wang'eyo gima koro odong' madonjo fuko. Isebedo kipuro mchele kuom kinde marom nade? Sani ma kawuono hika mar 10 nyaka nachak tijni. Asebedo every season nyaka ti. To mai gima akonyarago dala ka ema nyithindo dhi nago skul te ngimana mai kaka dak mai gima chamo mai chiemba. Koro kisetimo negi packaging kata kaka gunia neno kose tue maber kama itero kanyo. Watero gi kambi moro mapimo to kose pimo wayudo ni ma kilo makama tigoyonwa gi nengo maringo masani to gichulowa. To gi sani nengo en pesa sani kilo achiel en 45. Koro kowuok kilo 80 ibiro goni gi 45 no then ichuli. Erokamano. Koro mae mchele moseng'adi matinga cha oseng'ado. Koro ma igole puodho. Koro nitie ng'ama biro nyiewe kaka jo Lang'o, Masai, kich tuche ikotuo. Koro gibiro to ginyiewe to gitwe nitie tinga ma iluongo ni bale. Tweye kosetweye maber kasti kwane. Wich achiel sani siling 70. Koro inwang'o ka japur chako nwang'o keto pesa e wima. Koro nitie tingni trende mabiro makawe kadhi kode e Lang'o kata e Turkana. Anyiso ni ma achiel kuom value additions mabende yudore kichele mopidh. Yes, sana mar kwamboka ni to koro ber go kabisa. Nikech machon ka ne dhiang'o chama ne nyoso chonge dhok. To mae nikech modification motimne kwamboka nolose maber ma ok onyos chonge dhok. Echa kwamboka ni en hybrid. Kwamboka en hybrid. Yeah. Kani biro kano kae chon inyano ka dhok ndalogi ma horo ng'eny kama dhok nobero kabisa. Barsani no ka dhok makano chwe nikech chiembegi sani koro nitie. Koro kwamboka ni nigi gik mang'eny sana. En onge gima iwito kuome. Yeah, en gimoro amora miwito kuome onge. Yeah. Manyiso ni mabe pesa moling' aling'a ka. Daher ng'eyo ka bende gi kinde ni nitie kony moro amora museyudo koya e county government. Gie sani kony wasenwang'o nikech nwaonge ga gi weya ka. Sani national government kata national irrigation scheme ogero no weya moro kacha maduong' kabisa. Kameno ka supply pigi mantiere kae gite. Yeah. Wasenwang'o kony kuom national government. Yeah. Erokamano. To ng'ato ka nya tudre kodi ere kaka iyudi? Namba mar simu en 07 57 4 111 96. Nyalo noe. 07 57 4 111 96. Ya anyalo kwayo sirikal mondo okonjowa nikech ka jowo golo mchele no kuma gitere malong'o ok ging'eyo. Then anyalo kwayo Jaramogi TV plus Ramogi Radio unigi pur go ala. Koro nego los program moro makori puonjo japur. Example kaka penj laktar, koro ng'ato biro kendo puonjo japur mondo ng'e kaka onego beno tiyo gi lope, kaka gima onego pidhi e lop ailano. Koro mano gima nanyalo kwayo ka ne nyalo timore.
Machine en mar rego mchele. Kose ai puodho tikelo to warego ni idhi chamo mchendi. Kwa biro ka kae kuma ole mchele moe ratili. Kwa se ole ka ma mchele mapoko pokore. Ma mchele maseche moko ka japuro moe en gi kitei. En gi yugi kech japur moko be ni garaka ka biro rego mchele. Jo moko kwor mchele magol yugi e. Koro kae the importance of destonani kae wakungo ole ka koka o clean mchele. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 80